Jatend migawo mar alwora Eden Duale odok ne chenro mag dongruok e gwenge mag nyandwat ma ugwe mar Kenya kokwedo jotelo mang'ur ewi ber ma ichwalo ne gwengego ahinya bang' jatend piny William Ruto timo limbe e counties ma kono. Duale oloso e kinde nyasi mar piem mar Quran e county ma Garissa ka okone gwenge mag nyandwat ma ugwe mar Kenya owinjo yud chenro mathoth mag dongruok nikech gisebedo chien kuom higni bura. Barabara inajengwa kutoka Isiolo mpaka Mandera 750 kilomita 100 billion wamekuwa wazimu. Mimi nawaambia hao wapewe wazimu na waende Mathare. Hiyo si Ruto amenafanya, hiyo ni katiba ya Kenya, article 10 inasema hivi. Na Ruto anapigwa vita kwa sababu amepatia vijana wengi kutoka hii mkoa kazi. Sisi ni Wakenya kama vile wale Wakenya wengine walikuwa wanashika hizo cheo. Imefika na Mungu akasema ni wakati wetu pia tufanye hiyo kazi. And we have no apologies to make. No apologies. We have no apologies to make. Takbir. Ma takbir tina Allah kubartina wa naif.